Let him help us. We are crying. Duol mochung'ne gedo mag ndara e pacho ka KenHa kaachiel kod piny owacho ma kaunti ma Migori ogolo siem ne joriemb loche mating'o osike mokalo pim madwarore mamedo ketho apeyni. Kane giwuoyo e boma ma Migori e romo mar joriemb loche mating'o osigo mapek, apisas mag KenHa osingo mar nono pek mar loche kendo kawo okang' ne joma dhi ataro mar chik. Giwacho ni dwaro nitiere mondo giti kanyakla kod piny owacho mar kaunti ma Migori mar tieko midhiero ma kamano. E kindeno gipuoyo joriembo ma Migori go kuom loso SACCOs makonyo e ritruok gi giwegi kod rito apaya. Biro kanyakla ma transporters biro go e kaunti ma Migori. Ya? Biro miyo ndechewa mantiere Migori, mantiere Homa Bay, ya? Mantiere Kisii, biro bedo gi lifespan maduong'. Mondo koro serikal kik timre nade, kik many pesa mathoth mar ng'iyo kaka maintenance biro timore. Emomiyo wan wahero wacho kaka jo Bridge marongo ni gima jo SACCO ma Migori otimo biro konyowa kaka management contractor, kendo ang'eni be biro konyo nyaka county government ma Migori mondo mi walenda barabara mantiere within our region. If there are grievances that they have a channel through their leadership to engage the authority and also to engage the management contractor who's been given the work by Kenya National Highways Authority to manage the way bridges and to monitor our roads. The effect of overloading our county roads is that we incur huge expenses in maintenance of these roads. So instead of putting resources into where we should be opening up more access roads, we're using them to maintain roads. So that is the repercussion, and we hope that that will not be a case moving forward. The new administration is keen to work hand in hand with that, with the business community to avoid such scenarios. Romo ma kawuono okelo winjruok achiel kindwa gi jo KenHa, omiyo gidhi miyowa permit makoro chakre kawuono ka giwuok kato kwachak wabare kodgi gi kidi, ok wachak waring gi medowa, kendo biro margi okelonwa gima duong' nikech gimedowa tan 2 kuom mzigo moro amora mwating'o. Iwacho ber ni wan wagore gi jo Bridge, to kawuono no wagombo ni mondo obed kodgi achiel, mondo walos winjruok achiel kindwa kodgi, mondo chakre kawuono wach mar baruok gi kidi